machop ka Facebook, YouTube, kaachiel kod Twitter bende. Twitter handle mara en @GeorgeBati_. Wadhi nyime Nyakwamogi. Jotend riwruok mar joriemb ndeke pacho ka Kalpa neni nyimdo ewi ketho mar tamruok chungo ng'anyo mare joriemb ndeke mag kambi mar KQ ka ng'anyo no donjo odiechienge mar 4 odiechieng' ma kawuono. Doho ogolo chik tarik 31 dwe mar 10 higani mondo kik joriemb ndeke mag KQ dhi e ng'anyo. Kata kamano, joriemb ndeke go ne obuono chikno kendo bago ng'anyo margi kochakore tarik 5 dwe mar 11 mar higani. Wadani wature achiel kod ripota mar Wedino Koth e yor simu mondo mi onyiswa ni to nyaka gie sani weche mag bura manochwal e doho kotende kod wach mar tieko ywaruok e kind kambi mar Kenya Airways kod riwruok mar Kalpa ma en mar joriemb ndeke ma pacho ka ochopo kanye to gin ang'o gini ma owachi e doho kotende kod wach ng'anyo ma kamano. Wedino Koth koponi winja koro thuolo en mari imiwane mawiye kuom gigo ma otimore odiechieng' ma kawuono ka weche madhi mbele gin manyo kaka inyalo tiek ywaruok e kind kambi ndeke mar Kenya Q kata Kenya Airways KQ kanyakla kod joriemb ndeke kokalo riwruok margi mar Kalpa. Erokamano ahinya George Bati, awinje makare mana kaka iwacho no kawuono ne joriemb ndeke 11 mag Kenya Airways bwo riwruok mar Kenya Airlines Pilot Association kata Kalpa ka otelnegi kod jakomgi Timothy Njoroge kaachiel gi jagoro margi Captain Murithi Nyaga ne gichopo e nyim doho kama ne idwaro mondo giwach gimomiyo ok onego kawnegi okang' mar kum kaluwore kod bedo ni pok gitieko ng'anyo mane koro sani odonjo e odiechieng' mar 4. Nikech doho mana kaka niwacho no tarik 31 dwe mar 10 doho nong'ado ni mondo kik gidhi mbele gi ng'anyo. To kata kamano ng'anyo no osebedo kendo osekelo midhiero mathoth mag ne jowuoth kod kambi mar Kenya Airways. Koro joriemb ndege gi noko biro kendgi, ne gibiro gi jowetegi chiegni joriemb ndeke kaka 6 kama ne ni e doho kawuono e nyime Justice Anna Mwaure, jang'ad bura Anna Mwaure nowinjogi kendo kane giwuoyo to ne giwacho ni ok gidhi giher mondo otergi e jela nikech mane kama koro ne ochom kodgi ni dhi twegi nikech ok giluwo kaka doho ne ong'ado tarik 31 dwe mar 10. Koro kokalo kuom okil margi Amos Kiyo mar loso gimomiyo pok luwo doho mar 31 mondo kik ng'anyo. To kata kamano okil mar Kenya Airways John Ohaga to ne wacho ni jogi mondo omaki okete nikech ok giluwo chik, to kata kamano to mondo owach ni mondo gidog e tich. Koro jang'ad bura Anna Mwaure noyudore akirikiki nikech ka gimoketo gi e iye to mana ka ang'isi kaka nowacho Bati ni kaketo gi e iye to ng'iso ni ndeke ok dhi ringo. To bende kaketo gi e iye to onge twak ma pod dhi nyime nikech ok inyal twak gi joma isiketo e iye. Koro ng'iso ni mano ne pod ok dhi konyo e yo moro amora. Koro jang'ad bura Anna Mwaure wacho ni jogi nyaka bet piny mawuo. Omiyo kane odhi olalore kodgi kuom dakika madhi 10 kamae kowuoyo go okil ma Kenya Airways to gi okil ma ochung' ne Kalpa to gitieko ni mondo chakre kapok oromo 8:30 odiechieng' ma kawuono obed ni gisewuoyo kendo gikel winjruok ma gitimo mondo ka koro gine kaka inyalo tiek wachni. Koro ma en kelo geno ni kapok ochopo saa 9 kawuono to wabiro ng'eyo ni ng'anyo mar KQ ni onyalo rumo koso odhi nang'o, nikech ing'e ni kuonde ariyo go te osebet komako matek. Kenya Airways omako matek ni onge kaka wanya twak kodu kapok udok e tich. Joriemb ndeke be wacho ni ok wanyal dok e tich kapok watwak. Koro mane kama nyocho moki to wan gi geno ni ka chopo saa 9 to wanyalo ng'eyo kama ochope. Erokamano nya Wedino Koth kuom miyowa lipota kuom gigo motimore e doho odiechieng' ma kawuono koda wach ma pod dhi nyime kotende gi ng'anyo mar joriemb ndeke mag kambi riembo kata kambi ndege mar Kenya Airways ma pacho ka e kinde ma chenrono kata twak margi Nyakwamogi wageno mar yudo duoko mar doho poni winjruok obedo e ka gidokie doho kar saa 8:30 mar odiechieng' ma kawuono. Wadhi nyime koro wang'iane mago matimore